Machiegni nyakora Ramogi, wadonje twak mar buch jopiny otieno ni nyakora Ramogi wang'iyo weche mag thieth. An ka kod jagoro maduong' mar riwruok mar jothieth kata lakteche pacho ka KMPDU Dr. Davji Atella. Wadago kode mbaka, wadang'eyo to sekta mar thieth ni chalo nade. Nyakora Ramogi nyoro gi kawuono bura ne obedo kata romo nobedo ma igoye mbaka weche mag thieth. Health Summit manoywore gi jotelo mopogore opogore, jodito mag sirikal, sirikal mamalo, sirikal mar county, riwruoge mag jochiw thieth, riwruok mar lakteche gi joma nie sekta nyakora Ramogi, kaachiel kod jopiny bende manoyworo mar ng'eyo ni to gin ang'o gini madhi nyime. Ji olalore, penjo betie. We akaw thuolo ni nyakora Ramogi mondo wachak twak mar buch jopiny ng'iyo chal mar weche thieth pacho ka. Nikech kinde ka kinde nyaka samo we nyakora Ramogi nitiere nurses ma ogomo. Nyaka samo wene ng'uro osebede weche mag ndiko jochiw thieth mantiere bwo UHC e yo mongirore. Jatend piny kawuono loso kakoni ka opono dhi kaka dhini to koro dhi dwaro ni mondo jogo kete lwet sirikal mamalo. Manyiso nang'o lokruok e weche mag pend chik nyalo betie. Duol mar weche mag thieth kaka machalo ka Teacher Service Commission mang'iyo weche mag somo. Tipo ni en achiel kuom gigo ma samoro jolony e weche mag thieth gi joma nie sekta ni paro ni nyalo reso sekta mar thieth. Ok adwa ni mondo adhi ahinya nikech wan gi daktari ka. Dr. Davji, machiegni ahinya twak mar buch jopiny otieno ni. Erokamano George. Amora ahinya kaw thuolo mar moso nyakora Ramogi ajwang' nyisgi ni nyaka sani weche mag thieth ni kanye. Yo no opango kata chano ino winjo bed ni uluongo jofwamb weche mondo nyisgi midhiero mamoko kwakou. Taparo ni magi duto ne lalruok obedo kendo samoro nitie kama uchope ma japiny nyalo gombo ng'eyo. Mos nyakora Ramogi nyiswa ni weche mag thieth ni kanye. Nyakora Ramogi oyumeyo uru. Odiochieng' manyoro gi ma kawuono wasebedo gi lalruok mar Health Summit mane en mokwongo presidential Health Summit Kenya ka mano okelo jo county government, jo national, jo Ministry of Health, jo executive unions to gi associations mobedo together kawacho gik mantie. To kaka ne wawacho nyoro kawacho kawuono kata kaka buma wacho ni sama ji wuoyo kata wach kelo lokruok. Koro bura mano goni ne ji ng'iyo weche mopogore opogore, weche mag financing mag health insurance. Ji osebedo ka wacho ni nitie social health insurance ka chal nade botiyo bokonyo jopiny. Dwa ng'iyo wach mar jothieth mag jo UHC mantie shida mar ndiko gigi bosendik gi giseyudo contract maber. Dwa ng'iyo wach mar equipments ma sirikal nitie donje gi contract gi organization ma koro miyo counties bedo gi hospitende. Because jo hospital be giyudo diagnosis ma gidwaro. Wachak wang'iyo kendo wach mar equipments go. Yes. Gi wach mag yedhe. Tiyo sani koro agreement obedo mar sirikal to gi KEMSA. Koro mago gik mane twak mane wuok nyoro ma sirikal ne wacho position gi to jothieth kaka dekrechi bajo gik ma giwinjo gik matimore kasto wapenjo president questions to joko penjo be governors mag counties. To mane otimore ka ne chieng' wuok tich nomiyo notice e media ni nino gweni wagolo notice mar ng'anyo e counties 33 ni mar counties go poko chulo jo tich mshahara jo tich mag tiyo counties go te e counties 47 counties 14 kende osechulo mshahara. Koro sani kaka timore joma tiyo counties 33 poko yudo mshahara dwe mar 7 to moko poko yudo dwe mar 5 dwe mar 4 kaka county ma Mandera gi Isiolo. Koro mago gik mona kelo kanyo nikech nwa dwani wadhi wang'any. Koro wany penjo gini ang'o momiyo jok matiyo ministries osechul to jok matiyo e counties pok ochul. Koro e kanyo mano nwapenjo nyoro ker wachno kawuono bochako penj ker gi governors to giwacho ni pesa nosewuok national modhi e counties, lakini counties bende gi county assemblies mene gweni approve pesa ni koka gidire control of budget koko bedne jotich, lakini ok nyal ket ni bottlenecks gi miyo jotich ok yud pesa gi. Koro keno chiko ni odhi wuoyo gi loso wach gi council of governors mondo ji yud pesa gi wik manyien. Otherwise pala mane wan go ni chakre wik manyien dala bido ka wuok tich ang'wen ne jotich dhi bedo ot mondo chul gi mshachgi. Koro sakara sama wani conversation ni weche mag healthcare shida mane nitie no wacho
wach machielo kendo mane obiro maduong' en wach mar nurses mantiere strike. Nikech nurses nodhi redo collective bargaining agreement gi sirikal higa mar 2017. Ne giyudo return to work formula mano miyo bende gibedo gi CBA gi mondo medgi mshahara. Tiyudo ka nyaka kawuono higni 9 bang'e, higni 10 bang'e, gigi pok otimore te. Koro omiyo gidhi ng'anyo mondo olosnegi wechegi. Mano mago gik mano discuss nyoro. Kasto wabedo wakelo e wan kaka dakteche wasebedo ka wang'anyo mang'eny. Higa ka higa wadhi e demonstration dwe mar 2, wadhi e demonstration dwe mar 7 mondo dakteche ma interns gi ondiki. Unyapo ndalo moko mane wadhi e ng'anyo ndalo dweche 2 kane sirikal otemo mondo duok mshahara mar dakteche piny kuwuok 206 kedwoko chulo 70. Wadhi mwang'anyo dwechego mondo sirikal none ni nitie dignity e interns. Koro bang' kanyo sirikal nochako chulo interns gi pesa mane onego chul gi 206 mano chul gi 2024 2025 to chul bedo posted kendo to chul gi 210 kata higa ni bedo posted fully kichulo gi ka CBA. Baiso ni koro daw mano wan gocha gibedo mano bedo ogira return to work formula e wach mar interns cha gi implement. Koro sani mano omiyo koro demonstration kana ng'anyo mag interns ga waonge go pomane gin go mar CBA mar higni 7 nomiyo wadhi wang'anyo higa mar 2014. Bang' ka waseng'anyo ne wawinjore gi sirikal tarik 8 ni gibo chulo pesa ni bang' higni 5. To tarik 11 dwe mar 5 higa mar 2014 wabedo piny gi ker mowacho ni pesa ni gechden pesa mar 3.5 billion mar doctors odhi chule within one financial year. Pesa no dakteche no yude tarik dwe mar 1 higa mokadho gi dwe mar 9. Dakteche mantiere counties 10 oyude. My Ministry of Health, Department of Professional Standard no yude, medical services no padi yude sani. Koro mago gik mano wacho nyore mago at least ne wawinjore to notimore. Koro gik mano dong ka koro gowi mar higa mar 2024-2025 ministry wacho ni chulo gowi mar 2025-2026 to gi masani counties no bicho bedo go to wacho ni mshahara masani madwe ni dakteche ne bedo yudo pesa no. Mokore ngini wang'iyo ni ka giwo kotimore koka wabedo gi ywaruok. Lakini bang' strike mane wan go higa mar 2014 wasebedo ko wawuoyo waromo sate ma forum mane wan go cha en nyiso ni wachopo kanye gigi ang'o mosetimore ang'o modong'. Daktari, iwacho ni nitiere jotich mapok ochul, ng'ato nyalo penjo ni gin jotich mage? Jotich mapok ochul sani gin jotich mantiere counties 33. Kaka wuoyo kawuono counties kaka wuono county ma Nyanza apani Nyamira gi Kisikende mosechudo. Gin jotich mage mag nie sekta mar thieth? Jotich mane thieth dakteche, nurses, clinical officers pok ochul. Ang'eyo ni nitiere sama pok ochul payroll, pok ochul jotich te mane counties. Nyaka cleaners, ng'ata mane counties pok ochul. Lakini kaka union kwa wuoyo wacho ni en jotich te. To sama pok ochuli kaka daktari kidhi hospital nyiso ni rent pok ichulo sama dwaro chul. Pok ichulo rent ni fuel medhi gi hospital podikia bills gi te kaka sani be jidhi skunde be. Ko yono magi miyo jotich bedo gi burden. Mano miyo en conversation mano wacho ni ang'o momiyo jotich mantiere ministry no se chul dwe mar 7 masani dwe mar 8 bedhi machul gi. Yet pesa machulo jotich mag counties be wuok e national government. Ang'o momiyo molo ka yudo ka counties moko kata county assembly pok okadho kata mana budget mar chudo. Koro mano makelo shida. Lakini kawuono chairman mar Council of Governors Jatelo ni Abdullahi nowacho ni odhi konyo counties gi makata ka giwuoyo gi banks ka gitimo ang'o mondo chul ji. To kendo wacho ni ma dhi timore mana ginyo gidhi mondo ki repeat. Koro ng'eni sama pok gideko ka pok gichudo ntiere gimoro ni statutory reduction remittances chabe mache be deko. Yudo koro gima timore ni sam koro mano timore jatich mathietho imbe kidhi hospital to nikech pok ochul pesa mar shacha ok nyami thieth. Mano be nowacho ni onego bed ni mano igolo ne jotich mantiere e counties jotich matiyo nikech pesa no podigo machul lakini thieth pido kose matami. Ginyiso ni gichulo karang'o? No giwacho specific dates e counties ngechingeni gin wan gi ministries idoka ministries national government chudo te. Tudoka ministries idoka counties e 47 paka 4 mosechudo. Koro 33 gi no wacho ni ntiere serikal no wacho national president no wacho ni osemiyo counties pesa
ma counties no ni gin mana gi shida gi control of budget to counties moko be gi shida mana gi ngo gi MCS gi koro wangeni by next week on community house chul pesa ini ngejino ni so ani gi meeting moro mar IBEC ma kelo counties gi sirikal malo to gi control of budget together bro gini ma en agent ma kaponi wik wanyeno ko chulji to gimara die energy body out to ngato body dakteche gi jothieth bo bedo ot mar onga gi bonyalo wondo gi etich ngin mo ni koro ochuni mo ni bede ot okone gi gol kata notice mar ng'anyo ojo ni koro no nikech yonge mafuta ma dhi tich nikech ini wuon yo gara chiemo minyalo chamo right nikech ini wuon yo inya wuok ne dhi tich to landlord loro dot nyaka chuli to daktari kana ok ginyiso uri chieng ma dong nyiso ni chal ka gimo tu kodu nikech ka ng'ato komit ni wadhi chulo to winjo bed ni ging'eyo ka iwacho ni dwe mar ang'wen nitiere counties ne mchakre dwe mar ang'wen county achiel mar Mandera nyaka dwe mar ang'wen kwetu mar Mandera pok chulo dwe mar ang'wen abich auchiel abiriyo magi dweche ang'wen to pod giling' aling'a dweche to giyudo pesa county machielo be war Isiolo pok chulo dwe mar adek dwe mar abich auchiel abiriyo to masani counties go jong'anyi yogre tich mago sani ji ok ti Isiolo Dr. Joseph bedo ka onge tich kosa dweche adek nikech wachno ing'eni daktari samoro kata koponi ok idhi tich to bills medore gin ji accrue ka ok ichulo pesa dweni nikech ni onge gi msara dwe manyien bende gigi pod bro medore ameda dongino kama endi miyo dakteche bedo gi mental problem gibedo gi chandruok mar obungo gi kata mar tich nyalo tamogi kopogore gibedo ne gi ndala nikech gimbe ok gibed mamor ni gibedo ne gi ndala ing'eni mano achiel momiyo ne wadhi e ng'anyo mane wan go higa mar 2024 nimar king'iyo kata ndalo go interns mane bedo posted e higni makadho idhi e internship tibedo dweche abich ang'wen auchiel kapok oyudo mshahara ne wan gi instances mang'eny sana mag interns mag jo intern dakteche mokawo ngimagi to kata kuonde mine ne wachogo sani sama mshahara deko sama ok chulji sama dwarore sama ji ok bi promotion sama dwarore iyudo ka the financial constraint dhiro ng'ato ma chopo ka okanda ngimagi koro daktari monego bed ni thiedho cha en owuon obedo jatuo mano gima timore kabisa e counties omiyo watemo wacho discussion mane wan go nyoro kendo kawuono ni wach mar chulo ji ni ok inyalo wacho ni wan gi universal healthcare madhi timore ok inyalo wacho maber wach mag SHA ok inyalo wacho maber mag equipment and everything to jotich ok chul omiyo koro kane osegech chon mokuongo kane wapenjo counties ne wacho nang'o ni pod girito pesa kowuok ang'o e national treasury koro kane osegolo ayanga ni pesa osedhi e counties to koro miyo keto accountability e counties gi koro kochopo Monday ma gin gi IBEC meeting ni odone giso ni pesa lonjo ne ji e Tuesday manjini ko kodonjo to these counties mapok ochudo ing'eni ma koro ok en gimoro ni bargaining ing'eni ma ok en gimoro miwacho ni imiyo ji strike notice udhi bedo gi bargaining udhi negotiate wach mar chudo ok watim ne negotiation wach mar chudo en irigop ji negechul ji mondo dhi oti nikech nigi pesa okay to koro iyudo ka kuonde moko ma counties moko yun ka governors gi MCAs nigi ywaruok mang'eny nikech yun kita monyiso wakore on the sides ni counties moko MCA wacho ni kaka sani koro ji dhi e yiero gidwa ni onegi maber chuth mondi kapok ipakadho budget ma dhi timo gigi mane kelo delays mang'eny mane giwacho which is that mago problems mane gigo giwegi in iwuon kaka daktari gi kendo ja Kenya counties 33 pok ochudo 14 osechudo e sector mar thieth king'iye winjo bed ni pod odong' e counties ing'eni ki-analyze issue mar healthcare to onego ing'iye in totality wang'iyo ni healthcare mar Kenya ne chal nade kapok watimo devolution ma en from 2010 to 2023 no chal nade to koro sani 2020 from 2020 kosebedo devolution mark osebedo ndalo gi te nyaka sani yes, from 2013 nyaka koro 13 years ni ere pogruok mwaseneno ing'eni mano miyo ji ayanga mana ni wa duokuru gini national kata obed e counties to king'iyo nitiere gains ma osebedo go e devolution ma ok wanyal ignore to magi osebedo discuss osewache counties mopogore opogore gimachielo king'iyo counties moko kaka mag Wajir kaka mag Mandera kata kaka
Kinyo counties mang'eny ne gionge dakteche mang'eny ndalo mane gintiere devolution ka. Nimar nonge accountability within the counties. Mano mokwongo. Counties mang'eny ne onge osiptende. Iyudo ka nitie county ndiyo nitie, but mondo mi iyud osiptal, iyudo ka discussion mana provincial government to gi national government. Koro nitiere moro mane there's unfair distribution of resources kan mag healthcare. Koro iyudo ka nitiere gi devolution man go osiptende mang'eny moger e counties. Alafu in a way oketo governors obedo accountable. Iyudo ka kantie koko e county kantie koko wach health be discussed e county. Koro nitiere that positive aspect mosetimore e wach devolution e higni gite mok wanyal ignore. But gima koro bedo gi shida ahinya en mana wach mar chudo, wach mar promotions, wach mar management mar human resource. Ma kwang'iyo ni in this approach mar centralization ni okonde wach ni no healthcare okpokotiyo waduoke te national. Mano bedo gi shida ge. Nikech nyayudo kiduoke kamano to jok ma counties ma actually timo kaka dwarore ok dhi hinyore. To kata distribution of services will not be the same. Koro aneno ni gima nego bende wang'iyo en ni wach mar human resource ni wanyakete e yo mane madhi ensure ni wan gi annual employment of healthcare workers. Gich mane mashida mawango sani gijo ka sani ka wan gi jo UHC ka mano ndiki ne counties gi national government 2019 sani uket pesa but nitiere mvutano kaka ere kaka ginyalo dhi counties to conditional grant. To on one side government, national government wacho no wasegolo pesa mondo ket jogi PNP. To kani wacho yes pesa ni kiko biwa conditional grant. Ket pesa ni bede equitable share makoro kata ka sirkal moro biro higa manyien to pod wanya chule ang'owa kamano jogi. To sirkal wacho no pesa ni kaka conditional grant. Koro nitiere mistrust mantiere kind national government gi counties mamiyo gigi koro kriemre. Koro ma is a one scenario makawuono ni winjo nyoro bende winjo ka president wacho ni kapo ni counties ok dwar jo UHC gi to gidhi kawo gi keto gi ang'owa e national. Make maka gikanyadwa ni mondo awinjane duond jotelo mantiere sekta mar weche mag thieth mondo wawinjane to gin giwegi giwacho ang'o e kinde no nikech ka owinjo tinyalo duoko kaluwore kod wach nikech kanyo bende kama iyienge godo director mar Aboba paro ni nyalo ketonwa duolno kata duond mag jokanyo mantiere sekta mar weche mag thieth mondo wawinjane ka jatend piny bende lose wi wachni nikech kae kama Dr. Davji Atella bende lose nyaka Ramogi en ochopo sama koro nyaka ng'e e yo makare sekta mar thieth kendo chal ka gima samoro nyalo bedo ni ywaruok makama hinyo mana japiny. Wawinjane gima joge wacho. We speak here, we have healthcare workers who on the 9th of every month can't access care because governors have not sent money to SHA. SHA has locked them out. So you offer services that you can't get yourself. 8.6 billion was allocated for absorption of UHC staff into permanent and pensionable. But as we speak today, nurses in this country are on strike because the county government have refused to absorb these UHC staff. If you can be able, through the Intergovernmental Coordinating Summit, deliberate under Article 189, it is actually possible to have a joint authority to be able to manage the health workers across the 47 counties under one authority. Let us sort this out and let's give ourselves a maximum of a week and sort this out. I have given options. I have said if the counties have a problem absorbing these workers, the national government will absorb them. If the counties can't do that within a week, then the national government will absorb them. Now there's a transfer of functions. County do the national government. No, what it means is that, you see, the health care in this country is a shared function. It means that the devolution fully to the counties are from level 5s, 4, 3, 2, are within the counties. Yes. While in the national one, level 6 facilities and the programs that are run and the policies. Yeah. So, of these UHC workers that are varied cadres, near counties, there were like a capacity building that happened from COVID-19 period. Msach gichulo national, but gitie counties.
just like interns. Almost 6,000 interns or different cadres to get counties. Koro onge winjruok in national government the county government. To winjruok ni kama en wach pesa. En pesa majio onge agreement on. National government wacho ni one conditional grant mar 8.5 billion ego kauru jogi uketa ngawa PNP. To county wacho ni no okwatamore. Lakini conditional grant kumi mar 8.5 billion this year. Next year brocho wendo wacho kwa ngawa conditional grant. Kolo kedo gi PNP era kwa dhichulo gi. Kolo gi wacho ni ka pesa ni ikete equitable share mar counties. Makoro it is not in the goodwill of national government. Mokoro kedo gi PNP. To kolo national wacho ni no. Mano buka time. Koko kao gi to whether they transfer gi in the national facilities. But counties oko trust ni pesa ni bo make next year, the other year as it continues. Okay. So that mistrust, there's a lot of push and pull between national government and the county government. You know, counties actually sometimes ogechul salaries on time or state reduction on time, get peso deko. Masani kana one conference ni summit ni. Actually, person no actually peso se bureau in counties. Nangu po gechulo. Magada county kama nela mpo chulo bichangweni. Kwani pesa ni jipejo ni odikure. Kurumane omio kingio those problems. Actually, there's need to be a centralized way of managing this. Ma ensure ni koro msala michulo ngado the counties mwani kukitaka chulo ngado kendo. But we have to get it in a way that is not undermining what? The devolution. Actually, Gates must say a devolution healthcare should not be hampered with in the process of actually ensuring that this human resource component of it is in a centralized way. Because the governance will ni kaponi obedo centralized kako TSC. Timubedo gi healthcare workers maybe a facilities or a county. So you don't have control over them. Money was one firm again go. But if you look at it critically, based on how statistics have shown, there is actually need for that. Nitire dwaro mondo gibed ni jotich mag thieth nitire gi kargi kata duol mang'iyo kata mana council of governors no nyabedo gi a centralized system of way matimo gini makata koro bedo gi budget ma every year gindi koji all these things are done centrally but in a way that ensures that devolution continues. Devolution has its gains ma ok nyal ignore. Sani koponi sirikal mamalo ogolo jothieth ma gin jo USC kaka jatend piny oliekono mokawo gi mocho ni koro wadwa manage gi waket gi facilities mag sirikal mamalo kuom ranyisi ma weyo japiny kanye manitiere kor gweng' kuchande. Ingeni 8,000 healthcare workers gin joma ng'eny wan gi doctors kanyo I think around 200 wan gi nurses kanyo karibu alfa dek yuye wanagi clinical officers kana wanagi all these cadres eyeka kolgini nyiso ni health workers matio to jogi tio facilities counties magi doctors magi thieth doctors nurses matio counties ko golgi nyiso ni kaponi ni hospital moro nti kara dispensary health na mwana nurses ariyo to zini ko mano di bed monga jo thieth to ko nyiso ni counties pesa magi ni gocha de chudo geni ko nyaka ngo nyaka gindi je thieth kanyo. To man of the effect, for example, in your yede, in your reagents, it's a support, but actually corner counties. Yes. To be upon you, give it to PNP to next year or come counties person to get see the big. Counties. Couple you give the cast person come gig mania. This is person getting matincha. There will be no difference in that case. Tomorrow, to get trust. National government, county government, we enjoy get what on it. I believe in 1 week, Magami or any. Give you your remote, at least you make it PNP, medical energy, counties. Because the national car, any what you need, it's jail for Borough National. MTRH, Madare, QTRH, GKNH, Job Penica, among it. To ideally, when they go to the Kalmamalo, Joe County's pass a Monday could you teach. Okay. Yeah. Getting your manifesto to Master Car, they got you give only 20,000 healthcare workers. Manual cannot bring your care. The poor day.
ne wacho ni ka gidonjo to gibo ndiko jotich 1,200. King'iyo numbers of doctors counties ma every year wuok, jo nurses ma wuok every year ka dhi pinje maoko ma retire ng'eny kabisa. Omiyo shortages to nitie. Magasani ka jodhi hospital to budho ndalo mang'eny kapok oyudo ang'owa oyudo services nikech shortages go. To counties wacho ni pesa ma gin go gisechopo selling point mok ginyal ndiko ji. Nyaka gi sani winjo ka aneno ka Miss Kela oloso kowacho ni deko ne miyo kata mana lakteche ok nyal yudo thieth nikech pok ochulnegi SHA mwinjo bed ni gin bende gitiyo godo. Penjo madwa penji, in iwuon in daktari to kendo itiyo e bwo riwruok mar dakteche, SHA tiyo yo machalo nade e yore mag thieth, to pek mage manyalo bet ni oseneno ma japiny winjo bet ni ng'eyo ma kata un kuloso gi sirikal wacho ni wan kaka dakteche nikech nitiere approvals mitimo mondo facility oringi mage gik ma waneno winjo bed ni konyo japiny yudo thieth mayot nikech mise ma omiyo magi nokel en ni japiny oyud resruok modhi manye thieth. Ini gima chielo mar SHA manenore moloyo mane nitiere NHIF cha mokwongo en wach mar ni kane wan ndalo NHIF ka ni tuo tionge gi NHIF NHIF ok nyal chulo ni thieth, indi bedo admitted lakini kiwuok nyaka chul kendi. Lakini koro SHA mane giketo ni ki ituo tidhi hospital tichulo kalore kaka min testing mari wacho to kiwuok hospital kicho for example chulo 4,000 kata 5 kata 6 to bill ni kuwuok hospital makapo ni en benefit package mar SHA no to actually ochulo te kata ka en 100,200 1,300 to ichulo ka 8,000 mano chulo ok ng'ini ni chulo karang'o. To king'iyo SHA kaka entie sani in totality nitiere benefit packages ge moketi ijo ka tuo keti kaka for example kidhi nyuol maka wahide en 10,000 kidhi nyuol mar CS 30,000 mana ok ondike kanyo. Koro luwore hospital ma ng'ato dhi gi these packages gi kidhi Jaramogi hospital to thiedhi Jaramogi ka inanza ngech package ma giketo no ema romnegi mar hospital charge onge extra payment michulo. Ka idhi ICU musane ge chulo I think 28 per day ma is more than man NHIF tiyo chulo. Kidhi bedo kanyo ndalo 10 for example ICU Jaramogi ndalo 10 gi odhi chulo ni 280,000 machino onge pesa ma hospital dhi kwaye kendo. Lakini kidhi hospital ma private to let's say the Nairobi hospital sani Nairobi hospital sani nyuol en normal delivery I think 1,150 donge ng'eyo ni ma en 1,150 ting'e ni ma shadi chulo mar pesa di 1,000 papar. Koro kidhi ni nyuol idonge idhi admitted ni nyuol e kaka no kete mar benefit mar pacha odhi chulo ni koro muno ka chulo to jomoko samoro getting nigi kidhi no hospital nigi insurance marcial SHA ko insurance mono top up the rest. To kidhi for example kada Kisumu idhi let's say Avenue tibede ICU ndalo let's say 10 tido ka ICU charges kata maybe 1,100 per day or 80 to maybe 100 per day tibede kana la pamano mse mano million achiel to SHA chulo per day 25,000 sami iwo kata ke jigiyo hospital difference no chulo ni. Koro as per the package mondic cha benefit package is clear, it is 28,000 per day. These kaka kidneys 10,500 kidhi hospital koro gen luro hospital medhi koro ma endi nyisi ni nyaka idhi hospital ma samoro inyalo ng'eyo kaka inyalo yudo pogruok manitiere kind pesa ma SHA chulo gima nyalo dong' e wiye koponi hospital notimo. King'iyo hospitende mag mission gi hospitende mag sirikal to kidonje midhi thieth to gimi jak charge onge gimi chak chulo. Lakini kidhi hospitende mag private madongo ka actually ng'eyo. So most of them ka dik wendo go ni gin insurance koro gin insurance spedo ka insurance ma ku ngade ma SHA kasto insurance mar ariyo ma ngo cha to mano bondike act ma SHA. Ko asineno actually ka approvals go timore ma concerts manage raise ne en ga delays mar chulo hospitende masa neno ka hospitende be wacho ni ichulo gi ka loregen ke chulo be chulo gi bang ndalo prochiko. Nyakoro Mogi orna ote magi nambari 360 nono ma en buch jopiny in bende bede gi duol mondo Dr. Davji Atella oduok penjo moko mabede wuok kuom achiel kachiel Nyakoro Mogi nikech ma en mari. Irino kumwacho ni Davji kaber kabisa to sekta mar thieth muhimu sana onego duoke national kama noter ni
kama notere ni mibadhi ng'enye sana, miyo jotuo kale matek sana, kendo ji wito ngimagi e yo ma ok owinjore. Kone daktari ni giket kokgi e duoko gino malo, jotelo mapiny ka gitiyo gi pesa arietha mok nyal konyo jopiny, gin ka gituo to ndege girie India, ng'ama ok nyal to dong e kor gweng' katho. National government okaw ting' mar chulo dakteche mondo dakteche kik bed ni kata kopone yath onge to inyalo ng'ad ni rieko gi daktari, moloyo ka daktari koro onge manyalo ng'ado ni rieko, inyalo kata mana tiyo gi yath marach. Mano pache kanyo. Wood Obamba wacho ni watching live from Kamiti Prison, en bende Casto Frederick Goe wacho ni watching live from Beta Kirindo, en bende entiere kanyo. Wanyumba Nicholas Wanyumba wacho ni mano keo kowino Davji Atella amor kod Twak, en bende wacho kamano. But the county government should just let go of health, for we cannot continue perishing in houses due to chronic strike by nurses. Solomon Laga Margongo ema wacho kamano. Clinical tamwa kata mana kamwadhiye maneno Jane Agwa kantiere Nyasoko Migori ema wacho kamano. Iwinjo gima jopiny wacho. Kendo gin giparo ni kaber to sekta mar thieth duoke sirikal mamalo. Nitiere wach moro manwacho mar commission mar thieth kata health commission machalo ka TSC mang'iyo en duol maduong' ma biro ng'iyo kaka welfare mar lakteche dhi nyime. Iparo nade ka oponi oket infrastructure obedo ne counties to human resource odhi ne sirikal mamalo kata duol mano wacho ni ma ok nyal kelo ber samoro ka in kaka daktari gi kaka isebedo kitudori? Gima king'iyo ywaruok mantiere kind national government gi county government, nyisi mano gima kelo lokruok. Manyiso ni fear ma counties nigo mar administration cha can be managed in a different way, but mondo gima kelo lokruok ka wan gi centralized ka health workforce obedo centralized, gima chielo maduong' en wach mar budgeting. Winjo ka higa ka president wuotho wacho ni asendiko jopuonje 100,000 200,000 hignigi, wacho ni asendiko polise 200,000, asendiko military magi kama, to ng'eko magi obu chung' mowacho ni ng'ano bondi asendiko jothieth kama, nyoro ka nwanyise no wachi to ko odanga mondo wach gi mo asendiko joichi mana ndi bani 2018 kana convert to PNP jok moa kanye kama mango kaka odgika kaka bedo, lakini ko bedo ni intire budget mong'ini higa ka higa indiko dakteche kamagi, indiko nurses kama, indiko clinician kama, mano bo kelo pogruok. Mshahara chulo uniformly, promotion system kaka dwarore, mano wang'eyo ni bokero lokruok mang'eny. Ema ni counties nigi asenyisi ni gin gi luoro ni ere kaka gibo manage jotich mag ok gichul kata mok gindiko. Mano onego ng'i mondo gite ging'i ni ere kaka nyalo kuma. Joma nobedo governors first term gi second term muwuok wacho ni gionge shida gima. In fact gineno ni ber ka actually nitiere centralized body ma manage healthcare. Yes, to jakini governors mapontiere tich matiyo sani ok ne mano. Sama wen gi wacho nang'o winjruok mar ka riwruok mar lakteche kaachiel kod governors gi wacho nang'o gin hie ang'o mamuyo samoro manyalo bedo negi mapek? Giwacho ni gibo lose control jotich ma ok indiko. To again gigolo examples mar marginalized counties. King'iyo adier kaka counties mag Wajir ma kapod ne healthcare en centralized ne mane gi daktari achiel sari gin gi 70 kata Mandera kata most counties ni with the devolution counties gi invest ne jogi ni governors feel ni gin gi pressure matimo gini ma keto health bedo politicized. Kung that side makelo miyo ji techio miyo governors koko miyo MCS chio and miyo gik moko timore. But there's also that side because look at management of goal count get of this side and streamline by centralized and standardized. Not the way infrastructure give some levels within the bench coin like in levels mag 4-5 kama. Bedo malo lakini kang'iyo kaka plan ma sirikal nego sani ging'eni ka samoro ka jijuare to gimo ok timre mar keto every county bed gi level 6 must be is nationally managed. Okay, that will actually cure some of the big problems my experience ani. Ipenjo kani hello doc
Nakuuliza, ukikosa kutumia SHA within 1 year and you have paid for it, can you use it again on the other year ama itakuwa expire? Mano ng'ato penjo ka. Ng'ato bedo penjo ni bati mosna daktari. To penjo niya, ka ng'ado SHA to ka keto joga duto, be SHA ni nyalo konyo relative mara who is not part of my family and is not registered under my name? Sharon mowuok Rongo ema penjo kamano. In insurance is a matter of household. Sama I bedo gi SHA, wachini nyaka ibed gi jaodi. Gimanyisi ni ma jaodi en inyuome. Either inyuome customary, or inyuome kanisa, or inyuome mosquiti, mano manyisi ni ma jaodi. Next thing, dependent ni, ma is less than 18. Yes. Katama is more than 18 to 25 school evidence about the bedo household. Kono ngata maonge gi evidence mani in a household ni kata en what ni directly onge kanya tiyogo onge kanya lo tiyogi SHA kuome. All right. Jimedo ndiko ka kendo gin ote mamit kabisa. Aparo ni jomoko bende ndiko ote mane giwacho seche mokalo chien kuchande kendo giwacho mago kotende kod gigo manitie Twak manitie. Daktari Davji, nyaka ke sani nurses mathoth pod nitiere oko mar tich. And king'iyo osiptende mang'eny kata mae kor gwenge gin gi clinical officer gi nurse. To nurses gi timo tije mathoth ahinya. Manyiso nang'o ka county samoro ni kod peke timo ma. And penjo moro bende jomoko nyalo penjo kaka dakteche. Dong'no ka samoro counties moko kadhi maber gi dakteche mage to moko dhi marach. To koro ma en gima nyiso pogruok maduong' ahinya e weche mag thieth gi. Ma samoro kelo pek miyo jopiny moko hinyore to moko winjo maber. Dong mano nyiso ni koro chal ka gima piny opogore ok ji nie piny achiel. Ing'eni ka gara lith lwedo ok rom. Mwanyiso ni ji ok nyabedo machal. Ka ng'ato obedo governor e county, kila governor en a leader. The responsibility mar county is and accountability and to the person who is in charge. To ngama in charge for every county and governor. We penji ma kidwoko mano. Lith lwedo ok rom. Should it be by design or by default? Dang bet niya ng'ato decide to ng'ato wacho nikech ok wanyal romore koro an wa sanda joga nikech abro wacho ni lith lwedo ok rom mondo kik jopiny oyud aina injruok nikech lith lwedo ok rom after all. Ing'eni bedo ni ok ni ok rom just ka ok rom ni ka kum dhani wacho ni ji ok rom e paro, ji ok rom e ng'eyo, to ji ok rom be e yor kaka itimo tich. Mano miyo e pillars mag healthcare ka wan gi leadership and governance. Yes. Manyiso ni there is a particular way and structure monego be ni lead a county to ensure that there is that efficiency in healthcare provision. Okay. Ing'eyo ni counties ka wan gi shortages mag healthcare mano monade. Adi mwanyalo keto medo based on the population ma wan go. Ing'eyo ni a county ka wanyalo yudo yath. Matini like this the facility financing. Ma ikasa no or ring fence counties ma pesa mobedo collected in that facility to that facility. That's a very big improvement. Before, pesa mane NHF mio counties county negi desire gi maite mogo. Lakini sasa ni pesa mbe collected the facility do ke facility no. Kono mano ke no leadership changio ni a pesa gi. Wanyalo omo ya dima mari kendo. Wanyalo ibiro gi budget mara monade. Kono that proportionality and that aspect mio pogro bede counties. Counties moko bedo gi more casuals jokma ok the direct line mag thieth kata no kolungo ni ghost workers mang'eny molo joma tiyo makonyo services. Samoro in jatelo to in gi PR mang'eny moloyo tich. Kidhi osiptal gi batimore onge. Koro mano miyo ji bedo mopogore. Koro governor ma Homa Bay ok nyalo mre governor ma Kisiaya, ok nyalo mre governor ma Migori, ok nyalo mre governor ma Nyeri. Koro mano momiyo there are particular standards manyaka bedie healthcare gi. Ang'o momiyo kinyalo bedo maromre Davji daktari to nitire structure moketi. Donge structure gi munjo bedne guide every county. Yes, but deviating from that structure make a problem. You look at level 5, we get a particular number of doctors, yes, a particular number of nurses and tele services. All this must be there at a particular level. To look at county moronigi, for example, less money, the budget is less. You look at pilferages, pesa gi madam also collect bintiri.
That aspect of of leadership of governance is very key. You be more corrupt than the others. You know, kaponi in interest ni and laws of one do more service. Okay, be no machalinga ma and interest ni muji services. Kuro mano mi you ka services material particular county. Di makati machelo jumpo pogore. Omi you ka sani counties mo ko se chulo mshara. Like 14 counties. Ti look at 33 mo ko poko chulo. Ti e mo poko chulo gido ka gimol time mo ge chulo any MCS o dagi ka the budget. You know. No no give the governor interior medukai. Everything not move. In fact, in all that period ka any office only any engagement management. So it boils down to the leader. You know, we can never say there's always no bad team. There's always a bad leader. So if a leader is good, there'll be delivery. So any counties man get strikes, mangeny, magi moko timre, kasani governor so you intie kundima gise Ramogi as union ma get discuss monge strikes. You look at the chair of COG no machine giro mo this Friday, mono gi better solution. Gise mi yogi counter offer on that agreement. So that solution aspect is very key with the interest of the people and the dignity of the healthcare workers. Okay. Yes. Daktari ado ni losgi kawatieko. Nyis dakteche ni yore gidhiri yere karango nikech ndalo moko ntiere mose nyiso ni kwa jatend piny oluongo iwacho ni udhi State House umadho chai weyo weche gi kanyo dakteche koni gi hinyore wane gi dakteche ma ichung'negi ni mae gimoro ni mondo watime ka dhi higa makoro ji dhi e yiero ni magi nyaka bedie sekta mar thieth owinjo bed ni timo kama kiwuoyo gi governors bende e dakika achiel. Ingeni dakteche kod wasebedo go wasetiyo kod gigni a beach masani yani tamna mar ariyo. Yes. Mar iga beach kendo. Gimora chiel maduong en ni promises ma wasebedo go gi doctors. Ngini union is not just about the leadership, it's the membership. Doctors wajoni wadhi ure ng'anyo to wadhi ng'anyo. Sani kikwa ng'anyo to kwa ng'anyo. Koro kwa ng'iyo kaka nwachako 2021 kaka wansani 2026 wase yudo gik manodwaro almost 70%. Okay. Magik mudong na 30% gi mano gik mano wa inherit kapoko team. So sani gik maduong wadwano team and employment of doctors and healthcare workers mondo konjo piny. That's the biggest agenda. The agenda mano mar ariyo en mar ensuring CBM 2025-2029 obedo negotiated mobedo signed igani. Okay. Mang'eny wasemiyo sirikal ni wan wayie wuoyo kodgi sign nyaka dwe mar 12 tarik 5. Makochopo dwe mar 12 tarik 5 kapok obedo gi CBM manyien to wadhi ng'anyo Kenya mangima. Mani makara nyono wacho ne sirikal magi ng'eyo ni onego bed ni obedo gi gino. Mar adek en ni hospital ko hospital. Yes. Kana jo piny mondo gi sani ka gidhi hospital ti onyisi ni social health insurance ni onego bed kode to kidhi hospital onego ne daktari mondo thiedhi to onego yud yath to onego bed yud services e laboratory go kapono ke yudo onego igo koko ni mar thieth en ratin mari. Mondo ne daktari mondo yud thieth en ratin mari. Yero ji madhi bede count sani chak jumala paga mbele kai wan igachiel wantieni en iga mar siasa. Peja siasa ni ang'o mosetimo e higni 4 mondo oduoke. Kata ng'at ma dobiro ni ang'o mondo timo ni mondo iyud thieth ni. Ni mar ji ok onego bed ni uso puodho kata uso mwandugi mondo yud thieth. Okay. Nyakora Ramogi mano wach mowuok kuom daktari. Ratiro mar thieth en mari. To ratiro mar yiero bende en mari. Kiyiero telo marach to weche moko nyalo rochore ma samoro idogi ywagang'e. To ne dakteche okone gi jothieth mamoko gitemo duto kaka riwruoge magu mag neno ni chenro ni obedo kare. Ka in nyalo ma manyo thieth ojiwo ni mondo ne ni ndikori e SHA mondo kaber tiyud thieth nikech mano biro resi kendo biro miyi yot mar timo mano. Kamano kuom bedo gi jopiny en mindikora elo yawa duto mosiro wechegi koting'o director mara Bobo Afula Jaloko maro osebedo Lizo Otieno, elo Dr. Davji Atella, mabende waloso go kanyinga en George Bati, Otieno mokwe.